Oimore kamora mora ma intierero kamano maduong' maturi kodwa e odhiambo masani ngeso ni matarika par kod abich dwe ni endie mar adeka. Nitiere lai ma bende piny owacho oloso ma bende ng'iyo tudruok mare kod jo Kenya modak e pinje ma oko ma bende ng'iyo e kind mamoko rito ratich jo Kenya go kuma bende seng'iyo ni sigano osebed kigoyo ne moko kuom pinje ma jo Kenya dhi tiye osebed kirocho ratichgi. En lai no ma bende wadhi bedo ka wawuoye odiechieng' ma kawuono ka wang'iyo ting' ma jo Kenya modak e pinje ma oko. Wantiere koda wendo marwa mabiro konyowa e twak ne ka intiere e studio wa mano ma Kisumu mago duto e chenro mar mene wacho. To kapok wachopo kanyo wantiere koda weche manyien mamoko ma bende waiko ni odhiambo masani kamagi e mawamiyo pek. Hatuwezi kupiga siasa miaka mitano yote mfululizo. Nchi haiwezi kuendelea mbele. Manake mkiweka nchi katika hali ya kampeni, kelele mingi zaidi. Kuna kazi inafanyika. Ogai mar ODM Raila Odinga owacho ni ne oriwre kod jatend piny William Ruto mar reso piny Kenya kalwer kod ng'anyo mag Gen Z. Kepo mar jopuonjre e senior school oyang ni biro tenore kod thuolo manitiere e skunde kaachiel kod mwandu kod jopuonj mantiere e skul ka skul. Kisumu is the African map. Just like any other city, we have to provide cemetery. This is now a CBD area, and in future we will control burials from this area. Jatend boma ma Kisumu Balawanga omedo siemo jodak ewi iko jomotho e alwora mar boma no. Watudreko kae lai marwa mar ote machok ma en ariyo adek auchiel nono kaweche gi bende yudo kokale mbui magwa mago mag Facebook kanyakla kod YouTube. Nyinga Jael Lieta, jaloko marwa en Belinda Phillips. Ogai mar ODM Raila Odinga kuom thuolo mokwongo owuok oko motegno mar siro osiep mare kod jatend piny William Ruto kowacho ni piny Kenya ne dhi liel kaluwore kod ng'anyo mar rowere mag Gen Z higa mokalo. Raila kwayo kanyo ero okwayo josiasa mondo ochung campaigns mohiu kendo miyo Ruto thuolo matieko midhiero moko ko jopiny ka bendo nyiso Ruto ni nyako tine jopiny. Kaka jafomoro mar siasa Chris Owino lero, Raila oyango ni osebedo koyombo e yiero mokalo makmana ni osebed kimae. Edwoko mare motegno ne jogo mosebedo ka wacho ne ondhogo ganda jo Kenya kuom chung kod jatend piny William Ruto e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z dwe mar auchiel higa mokalo. Raila wacho ni piny Kenya ne dhi wang' poni ne okomako lwet Ruto. Wewe unataka tufanye namna gani? Kama kuna njia nyingine? Unasema Ruto aende. Aende alafu nani ifanyike? Mbele pale Ruto aende weke Gachagua. Sasa Ruto aende, Kindiki aende abaki pale. Baadaye Kindiki aende weke mtu mwingine. Hakuna haja. 27 itafika. Lakini wa Kenya wako na shida mpaka ya shida yatatuliwe sasa. Kata kamano, Raila oisi jatend piny William Ruto mondo tiko thuolo ni mati kwa chieth nadi mokwako jopiny kaka pek mar ngima idho malo e weche mag osuru kaachiel kod weche mag mibadhi. Ka oloso e iko mar wuon od seneta mogwel mar ODM Betty Montet, Colonel James Gitahi e gwenge mag Manzoni, Raila onyiso josiasa mondo chung campaigns mohiu kendo tiyo ne jopiny. Lakini wa Kenya wako na shida mpaka ya shida yatatuliwe sasa, sio siku nyingine. Hatuwezi kupiga siasa miaka mitano yote mfululizo. Nchi haiwezi kuendelea mbele. Manake mkiweka nchi katika hali ya kampeni, kelele mingi zaidi. Kuna kazi inafanyika. Mpaka kuwe na wakati ambaye kazi inafanywa. Baadaye tunarudi tena kwa kampeni. Eko machielo, Raila odwoko jomosebedo ka nyathone ewi tend piny ka owacho ni osebedo ka oyombo e yiero mag tend piny mokalo makmana ni IBC ema osebedo kama e loch. Mabiro bang' seneta ma Murang'a Joe Nyutu kwaye mondo riwre kod kweth mar Gachagua ka odwaro tend piny e yiero maduong' mabiro. Uchaguzi ambayo imekuwa naita free and fair tangu tulete hii mfumo wa siasa yenye vyama vingi ni 2002. Hiyo peke yake. Hizi zingine zote unajua SK mwambie nyinyi. SK mwambie nyinyi. Kwa hivyo mimi usimwambie mimi nataka mimi nishinde. Mimi sashinda mara mingi.
Sijatangazwa tu. E korka kore, Senata ma Nairobi Edwin Sifuna, achiel kuom josiasa mag ODM, mosebedo ka keto William Ruto e mbero maliet, oparo ne William Ruto ni ODM nyalo wuok e winjruok margi poni odhi ataro kod weche 10 mane gikete kokgi. Na baba, mimi baada ya kusaini hiyo kitu, unajua kazi yangu ni rahisi sana. Mimi nakaa na marking scheme tu. Nakaa na marking scheme. Siku na agenda 10 pale. Iwapo Mkenya mwingine yoyote atachukuliwa na polisi ati abducted, afichiwe mahali, chama cha UDA na kiongozi wake William Ruto watakuwa wamekeuka mkataba ambao tumeandikisha. Chris Owino, Ramogi TV. Mosenindo retired Colonel James Nguyo Gitahi oywa kaka jal mane nigi hera, osiep mang'ita kendo jal mane ohero tich manotimo gi chuny achiel manomiyo oriembo ndeke manoting'o jotend piny. Mosenindo Gitahi en jaod seneta mogwel Betty Montet, mosebedo katiyo gi kambi mar Royal Media Services kendo bedo kod osiep machiegni gi familia mar jakom mar kambino Dr. SK Masharia. Colonel Gitahi okete kar yweyo mare mogik kawuono e dalane mayudore Manzoni, kaunti ma Machakos. Joyce Oduor negiler mathoth. E gwenge mag Manzoni, kaunti ma Machakos, anyuola, wede kaachiel kod osiepe nochokore nyasi mar kopo mogik mar retired Colonel James Gitahi mane owito ngimane e masira mar apaya e apaya ma Mombasa Road. Nyithin mosenindo Colonel Gitahi oywago wuon margi kaka wuoro mane jahera kendo mane pache liu mane ohero nyithinde duto. You never missed the chance to remind me that you loved us and that you were so proud of us. Those words, yet profound, now echo in my heart. I shall miss you so, so deeply, my dear. So much. I'll not be wrong when I say we will all really miss that great man right there, lying down. And although he's gone, his teachings will remain. He will remain always in my mind, always in my heart. Senator Betty Montet, ma en min od mosenindo Colonel Gitahi, oywago wuon par mare kaka jambola mane ohero familia mare kendo ne sire lwedo e chenro mage duto. My J was a gentleman and lived his life as the most humble person I've ever known. His wish was to see me and our family living happily. He made sure that we never lacked and gave us his all and best. Owete kaachiel kod nyimine mag mosenindo Colonel Gitahi oywage kaka nyathigi maduong' mane nyisogi hera kendo kit hera kod nyiero mane omiyogi ema koro odong'negi kaka rapar. Let us carry forward the love and laughter he brought into our lives. He taught us the values of hard work and integrity. You always pray that someday God will bless you with someone, at least one person who will be able to hold you and hide your nakedness. This is the man who did it for us. The laughter we shared still echoes in my heart. I have lost not only a dear brother, but also my guiding star. Osiepe mag mosenindo Colonel Gitahi oywage kaka osiep mangita mane nyalo gen kuome kendo kaluwore kod kaka ne otimo tije maber ema omiyo noriembo ndeke mane ting'o jotend piny. Alikuwa ameonyesha uhodari wake na fikra za hali ya juu kwa sababu kumfanya President Moi akuchague kama balozi wake, hiyo ilikuwa si kazi rahisi. Komanda mar jolweny mag kor luasi Major General Fatuma Ahmed mane otelo ne jolweny e kopo mogik mar Colonel Gitahi oywago Gitahi kaka jal mane oketo chunye e tich kaka jariem ndeke ka bende joriem ndeke mathoth ne okale lwete kaka jal mane puonjogi. He was an excellent qualified flying instructor and afforded the chance to impart the same skills to many. He set very high standards at the VIP wing, as mentioned earlier. Riwruok mar Muranga moting'o nyaka jakom mar kambi tudruok mar Royal Media Services Dr. SK Masharia kod Gathoni Masharia mosebedo kod tudruok machiegni kod anyuola mar mosenindo Colonel Gitahi oywage kaka jal mane ohero goyo mbaka kendo mano ema biro dong' negi kaka rapar. You are always there with a wide smile for each of us. There with a story that made us laugh and advice that was delivered in your quiet, easygoing way. So life has been all this time that we, Muranga group, we always used to go there during Christmas as families. Yeah. And we would stay there before Christmas Day until New Year's Day. I must not forget to say thank you, Mr. Speaker,
When Gitahi moved on, when I got to Machakos mortuary, I found the senators. Veronica, my sister, and many others were there. I said, this is the Kenya I want. Retired Colonel James Gitai nowito ngimane e masira marapaya e apaya ma Mombasa Road tarik 5 dweni. Okete e kariweyo ma Ramogi e dalane mayudore Manzoni Machakosa. Joyce Oduor, Ramogi TV. Kama jopuonjre biro dhi some grade mar 10 biro luore kod hero mar jopuonjre kidieny mar kit somo moyiero to kod kako otimo e piny mar grade mar 9. Kepo mar jopuonjre e senior school bende biro tenore kod thuolo manitiere e skunde kachiel kod mwandu kod jopuonj ma skul ka skul ni godo. Simfos Okinda leno chenro mar kepo e skunde mag senior schools mago mahiga manyien. Jopuonjre mokwongo mag CBC biro donje grade mar 10 dwe mokwongo higa manyien. E bwo lai mar CBC, grube mag skunde biro bedo kalore kod kidienje mag kit somo magichiwo. E bwo kidienje 3 kamoting'o science manimba kata STEM, arts and sports kachiel kod social sciences. Tero jopuonjre skul biro luore kod gik moko 4 kamoting'o skul moyiero kod kit somo motimo, gima yude piny mar grade 9, hero mar japuonjre kod talanta ma en godo, rango kaka jopuonjre kuoro maromre skunde duto mapacho ka. Kamogik en thuolo ma skul ni godo kod mwandu mag somo kaka chal. Japuonjre ka japuonjre biro yiero skunde 12 e kidienje mopogore. Bang'e migawo mar somo biro nono kendo gikone kete skul mowinjore kode. Skunde machiwo kidienje duto 3 mag kit somo mong'ere kaka triple pathway senior schools biro yudo thuolo mokwongo mar kawo jopuonjre. Jopuonjre 2 nyako gi wuoyi motimo maber e bwo kidieny ka kidieny mar kit somo biro yudo thuolo mokwongo mar donje skunde midake mag yiero machiwo kidienje 3 mar kit somo. Jopuonjre ma ok oyudo thuolo e skunde machiwo kidienje 3 mag kit somo biro yudo thuolo e skunde machiwo kidienje 2 mag kit somo. Onge jopuonjre 5 mawuok e skul achiel ma ibiro yienegi dhi e senior school achiel. Jopuonjre ma biro dwaro loko skunde moketgie biro yudo thuolo ma kamano koluwo chenro moketi kod migawo mar somo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kawe manyani jagoro maduong' e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo osingo majiwo arita kwe e gwenge mag Kuria. Omolo ne wuoyo e gwenge mag Kuria East kama nochope e rango kaka chenro mag dongruok mitimo kod piny owacho mamalo dhi nyime e gwengego. Jojuma nigi mathoth. Singo mogol ko jagoro ni migawo marite pacho kae obiro kalwe kod ywak manogol kod jodak e gwego ma Kuria East kaachiel kod mok josiasa e kaunti ma Migori maywago rochruok mag arita kwe e gwego mag Wetembe kaachiel kod Ng'ata Baragoi ma odetong kaunti ma Migori kaachiel kod Narok. Wanafanya mambo ya kutumiza wananchi kwa kuwapiga risasi. Mimi nasema uongo ama ukweli? Number 2, kile kituo ambacho kilikuwa hapo Makanambi KKCU kimehamishwa kwenda Ng'ata Baragoi. Kimeacha nafasi hapa Makanambi, loophole ya wizi wa ng'ombe na kadhalika zinapita huko. Shida ambayo iko Wetembe kwa boda yetu na Wakipsigis, mtu ambaye anaweza kusaidia kutatua ni PS wa Interior. Ndio maana amekuja hapa. Dr. Molo mane wegego ma Kibaroti e subkonto ma Kuria East kama ne yawa yanga chenro mar pi ma oger kod piny owacho ka okalo kum Lake Basin Development Authority ne osingo ni piny owacho dhi kitarita makare e gwego ma Kuria. Na nataka nihakikishie hawa wazee wenye wamezungumza hapa na kiongozi wenyu kwamba kama serikali kuu mambo ya usalama ni mambo ya muhimu, kwa sababu hatuwezi kuwa na nchi yenye maendeleo bila usalama. Neo ji oganda bende kuro timachigni kod tenda rite kwe mar tego jogo mag rite kwe e gwengego kaachiel kod gwenge mamoko. Wach makama enosir kod gavana ma Migori Ochilo Yako. Nataka kuhakikishia wakaaji wa hapa Kuria na wakaaji wa Migori kwa ujumla kupitia ofisi yangu, tukiteremka chini mpaka ofisi ya chief na assistant chief, hii mambo ya usalama tunatakikana tufanye kwa ukaribu ili tusipoteze maisha na mali venye imekuwa hapo awali. Amani ni kitu muhimu, upendo ni kitu muhimu, kwa sababu kama hatuna amani na upendo, ile maendeleo tunajaribu hapa haitatufaidi sisi. Kwa hivyo mheshimiwa, ndugu zetu na dada zetu wa Ntimaru wako na shida kubwa kabisa, hata kina mama na watoto hawalali kwa nyumba, na mimi niko na tumaini kwamba serikali itaangalia mambo yao.
Koko mos bedo gego ma ng'ata Baragoi kaachiel kod Gitembe e tong'no mar kaunti ma Narok kaachiel kod mano ma Migori osebedo ka itudo kod ywaruok malo ka bende piny owacho dhi nyime kod keto kwe. E kinde limbe mare ne gwego ma Kuria e kaunti ma Migori, Omolo bende ne olimo chenro mag dongruok mopogore opogore ma itimo kod piny owacho ma oting'o kar gedono mar pi mar Nyamache mod sub-kaunti no ma Kuria East. Jagoro maduong' e migawo mar arita bende ne owacho ni piny owacho chwalo chenro mag dongruok mopogore opogore e gwego ma Kuria kaachiel kod kaunti ma Migori mangima. Kushukuru idara ya Lake Basin Development Authority kwa hii kazi wamefanya ya kuleta maji kwa hii shule, na hii maji haitasaidia tu wanafunzi wa hapa, itasaidia familia zote zenye ziko hapa kwa karibu. Haya yote ni mpango ya serikali kuu ya Mheshimiwa William Ruto ili wananchi wapate kusaidika kwa mambo ya maji, vile mambo ya elimu na mambo ya afya. George Juma, Ramogi TV, Migori. Koke kaunti ma Migori wadhi nyake mano ma Kisumu kuma kaunti no dwaro ni jogo modak aluora mar boma ma Kisumu oikwede gi monindo kuonde iko motenge kaka Mamambo leo. Koloseliel mar achiel kuom jotich ma kaunti ma Kisumu e sub kaunti ma Kisumu West, jatend boma ma Kisumu Abala Wanga olero ni Kisumu en achiel kuom bombe madongre kuom mano nyaka kete rang'iny machal kod mano. Omedo ni kaunti ma Kisumu biro chiwo kuonde iko jogo mowito ngimagi kapod gimedo puonjo jopiny ewi wachno mane osekadhi kaka chik mar bomano. The city is growing, and most of these parcels are becoming commercial property. Kisumu is in the African map. Just like any other city, we have to provide cemeteries. So we have Mamboleo, we have Kindu Crematorium, and we have Islamic cemetery. So where we are now, this is now a CBD area, and in future we will control burials from this area. So Manyata, Nyalenda A, Nyalenda B, Nyamasaria, Bondeni, Bandani, Bondeni, Obunga, Kanyakwar. My wife was saying this Kanyakwar. This is CBD. We outlaw burial in these places. And this is the last burial I'm attending here. Piny Kenya oyango lai matayo tudruok e kinde kod jo Kenya modak e pinje ma oko. E chenro manotele kod jatend migawo ma pinje ma oko Musalia Mudavadi, lai ni ng'iyo mar rito ratich jo Kenya matie pinje ma oko kanyakla kod jiwo jo Kenya go oket mwandu kendo oger piny Kenya. Jo Kenya maromo milion 3 oyang ni odak e pinje ma oko kokale chenro mag tich, tiegruok, somo kanyakla kod jogo mabende oringo pachoka kaluwore kod weche siasa. E okang' mar neno ni jo Kenya go odak ngima maber kendo pod omako tudo kod piny Kenya, lai manyien olosi majiwo wechegi. This policy is a government statement of intention. We are saying this is who we think our diaspora are. These are the things we want to do for our diaspora. These are the things we want to do with our diaspora. And this is where we want them to take us. Kokale laini, jatend migawo ma pinje ma oko Musalia Mudavadi owacho ni jo Kenya manie pinje ma oko nigi lony ma odhuro manyalo konyo piny Kenya dongore e yo makare. Let this be a moment when we can look at very solid issues and reflect on them and see what we can do together, working with the diaspora. I would like you to have well-organized special purpose vehicles. Magi owacho ni dhi konyo e chenro mopogore mag piny Kenya koket gi kanyakla e riwruoge mag dongruok mopogore kod ji timo gikgi giwegi. There are special purpose vehicles that can have a significant impact and partnership in some of these programs, so that our effort is not just scattered in little drops. Mudavadi omedo ni jo Kenya tiyo matek e pinje ma oko magintiere kendo gitimo lokruoge mopogore e pinjego, gino mayawo yo ne jowetege madigomb dhi e pinjego. I went to West Virginia in the US
And there are Kenyan doctors working in a consortium with a few of the partners from Zimbabwe, where my sister stands out for. And they have actually taken over a pharmaceutical plant. Okale tije magitimo e pinje maoko, jokenyo yangni e higa 2022 noro pachoka maromo bilion 4 kasani omenda ni ochopo bilion 5. Pesa magioro pacho oyangni osekonyo e ting'o uchumi ma pachoka. Surpassed our earnings from tea, from coffee, from tourism. There you are. I can give more and more. Kata kamano, Mudavadi owacho ni nyaka ng'e yore mag jiwo jo Kenya gi kaluwore kod omenda magichwalo pachoka komedo ni lokruok nyalo bedo mamono gi oro pesa. Will there be similar attachment in this changing global world with the diaspora, with their base? Or are we also going to see some adjustments? These are critical questions that I wanted to put before you because you are men and women of intellect. Kuomae, ojiwo mondo gimanyi yore mopogore maginyalo kete mwandogi mondo giyud yuto ne omenda magitiyone matek e pinje maoko. The ladies did talk about the bond that I have referred to. We are talking both with the Treasury and other players so that we can get to the stage where we can also harness the resources of our diaspora. Mano kanyere twak mabende wadhi bedo godo e chendo marwa mar mine wache ngeso ni makawuono kuma bende wantiere koda wendo marwa e studio ma Kisumu. Mano kanyero Elizabeth Akinye ntiere kanyo kendo oikore e studio ma Kisumu ka watwak e ting' ma jo Kenya modak e pinje ma oko. Winjo kanyero weche mag keto mwandu ahinya ka iwacho ni jo Kenya osebedo ka oro pacho kendie omenda mudhuro kabisa. Odhi twak kode mano kawa ae e yweyo mawadhi e bankinde machokero kamana ahinya Okoth Neymar Steve kuom ote mari Sherry Jacks wacho ni iluwo weche manyien mag Ramogi TV maler. Kevin Arucho wacho neno makare kentere Olympic Kibera. George Owade mano jakano koburero kamana ahinya Nicholas Odao Otanga Mayengero kamana ahinya kuom ote mari Odhiambo Joseph wacho ni ayie kakidimbo weche e Ramogi kanyo. Martin Nyakwar Oro kantiera Sembo Ndori ibendi wacho ni iluwo weche manyien. Fred Odwol kanyakla kod Mama Wendy ka entiere e gwenge mag Pipeline. Jojo Nyango kantiere Wagwe Kobiero e Homa Bay County wacho ni Homa Bay County bende yudo weche manyien mag Ramogi TV. Nyathido Katobuya Bele Jarahogo kantiere Yoma Ndigwa wacho ni Ramogi TV momo gode gaoche kendo iluwo wechegi maber kabisa. Kamana inya kuom ote goe kod tote kikidhi mabor wadogo koda chenro mar mine wacho. Today we are being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Be isei korine miel. To bendi sei korine tumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyakumga jumta Krista Mwena nyaka sauti. Cheki melanin top imeweza. And of course
Gino Bwana. Chenro en Tondak Mo. Leo tunakunja kitanda. machiegni e chenro mar mine wacho ka bende ng'ato ka ng'ato e piny Kenya kidi kata pinje ma oko nitiere koda osiep wat kata ng'at mong'eyo ma odak kata tiyo e pinje ma oko. Piny Kenya bende osebedo ka loso thuolo mopogore opogore mag rowere di tiyo e pinje ma oko. To bende bedo ni itie piny ma oko en gima oromo, en gino ero ma bende chopo ni ngimani e yono ero makare. Wantiere kod achiel kuom jo Kenya ma bende osedak kendo tiyo e pinje ma oko mano kanyere piny mar Finland kuom higni. Kagi sani piny Kenya ogolo lai mar matayo tudruok mar jo Kenya modak e pinje ma oko kanyakla koda pacho kende ka achiel kuomgi ng'iyo ni to gidago ngima maber kuonde ma gitiye. Ka bende ing'iyo ni to bende yuto ma gikelo pacho ka en mano ma bende dhi konyo. Iluonge ni Elizabeth Akinyi. Elizabeth, nyingi mar adek ema koro ditama luongo kata kamano ero kamano ahinya mar yudo thuolo mar bedo kodwa e Ramogi TV odhiambo masani. Erokamano Jael, nyinga mar adek en Mokonen. Mokonen. Erokamano ahinya. Sama koro wawuoyo sani olos lai iluongo ni Diaspora Policy mano ma 2025. Inyalo mana leronwa ni to gin ang'o momiyo olos lai ma kama to oting'o ang'o gini? Erokamano ahinya Jael. Dholuo na ok ber ahinya to kata ka adwa wacho joma winja sani gin jo diaspora, gin jo Kenya ma odak diaspora, to mondo wang'e ni jogi bo gin jok ma kabila mopogre. Koro yena uru ni anyalo donjo ma wach kisungu ka gi kacha kama ok anyal wacho dholuo. Nyocha ne wane chokruok mane wa discuss issues mar diaspora policy 2024. Ne wan gi policy mane nitie 2014 but koro sani wan gi policy mar 2024 mancho bedo launched gi His Excellency Mudavadi. Gimomiyo nwadwaro policy ni en nikech ma document monego bed ni konyowa mondo wang'e ni jo Kenya modak oko gidak nade. Waseneno ka nitie weche mang'eny matimre ne jo Kenya manitie oko. Waseneno ni nitie jomoko ni odak e pinje ma oko, wawach mokwongo kaka Saudi Arabia. Iwinjo ni nitie nyiri manitie kuno mathagre ka gidhi kuno contract mano megi ka gidok ka giwuok Kenya kae ka gidhi pinje ma oko go opogre. Inyalo yudo ni nitie jomoko mabe osewuok madhi oko ka ng'ato wuondo gi ni oko kuno ber, nitie pesa to gik machal kamago. Samoro yudo ka jomoko thagre. Koro magi gik mosebedo kwa loso gi serikal mondo okonywa. Before ne wantie gi ne waonge gi ministry mar ne wan mana gi Ministry of Foreign Affairs to ne waonge gi ministry mar department mar Diaspora Affairs. Sani wamor ahinya gi serikal nikech serikal omiyo wa Roslyn Jogo en PS Permanent Secretary mar Diaspora Affairs. So osebedo kochwalo wechewa kokonyowa mondo wayud gik mwadwaro. Gik mwadwaro gi en ni wang'iyo ni labor market chal nade, migration de oko kuno chal nade. Wang'iyo ni jo Kenya manitie oko kuno odak nade. Ok mana ni kiwuok tidhi tiyo ti onge kamibo donje, onge gimibo timo. Koro wang'iyo ni kapok onyisi ni mondo iwuogi gi jok ma wantiere go kae kaka agents. Ni nitie weche mo chani maber ni kiwuok ka tibo chopo
to gik moko biro bedo maber kaka dwarre. Erokamano ahinya Elizabeth, sama koro bende wawuoyo e wach kaka jo Kenya tiyo e pinje ma oko. Nitiere pinje moko ma bende wasebedo ka winjo ni ka jo Kenya odhiye to sandruok odhuro. Pinje mamoko bende tich bed kata tich ni kare jo Kenya odaka ngima maber. Nitiere kaka bed ni ng'ato nyalo ng'eyo ni kadhi e piny ni to ngima nok dhi bedo maber, to pinje machalo koda magi to koro ka dhiye to weche nyalo bedo makare. Gima nyalo wacho kae en ni piny ka piny nitie gi sheria margi. Mibo yudo ni seche moko ok en mana ni pinje go ema richo ne jo Kenya. Ibo yudo ni nitie jo Kenya be maketho sheria mar pinje magidhiego. Koro kidhi for example a country machal ni ok dwar ni mondo dhako orwak long kaka Saudi Arabia ginigo, gintie lewni maboyo monego bed ni rwako, nitie weche moko mang'eny monego bed ni timo, idake yot, onge madho kong'o, or things like those. Mago sheria moket gi pinjego. Ibo yudo ni be nitie countries moko machal America, nitie countries moko machal Europe, nitie countries moko kaka Finland makamadake. Ma human rights is something very important. Ging'iyo ni sheria ni kaka dhano, ratiro ni kaka dhano, what is it ma onego bed ni luwo. Gima nyalo wacho ni opogre en ni wayudo agents mang'eny, waseneno kata e social media, waseneno kata e gazet kondik, wasewinjo kata e radio, kata e TV, ni nitie jok manowuondo ji. Ng'ato kawo pesa ni odwa tero ni nyathi loka, ng'ato kawo pesa ni odwa yudo ni nyathi somo, odwa yudo ni nyathi tije. Kichopo kuno tiyudo ka gik moko pogre gi gik manonyisi. Gima ber mondo med nwang'e, onego bed ni waloso, wapenjire ni gimonyisa ni siling 300 madwa oro ni nyathina dhi somo loka, nyathina dhi tiyo loka. Be en legal? Nikech nitie wang'eyo ni nitie weche matimre Kenya kae ma ng'ato ka ng'ato joma ng'eny dwaro ni mondo giwuogi. But mano is not the solution. Mago gik mwasebedo kwa wacho ni ka nitie kaka serikal nyalo tiyo kodwa, wan mowadak oko kuno. Wang'eyo, for example, niko nyisi ni adwa biro tiyo Finland. Nitie kaka unyalo yudo Elizabeth, nitie kaka unyalo yudo ng'ato mondo upenje ni Finland kuno ji odak nade. Finland kuno nitie ng'ama chal kama monyisa ni udwa biro. Wanyalo miyo ideas ma kibiro Finland onego bed ni timo. Gik ma ka ibiro Finland onego bed ni luwo, yore ma ka nitie kaka nitie yore monego bed ni luwo, to wakonyi ni mondo iluw. Kar mondo ni ichako miyo ng'ato pesa e social media, iromo kode e social media, ichako miye siling 300 kikia ni ang'o matimre mondo akichop kama idwa dhieno. Nitie weche mag visa, nitie weche mag residence permit. Mago gik maluwo sheria. Onge kaka ng'ato nyalo nyisi ni miye siling 300 ni dhi timo, idhi dak Finland. Kapok idhi kata embassy, kapok ineno embassy no gi wang'i. Koro nitie gik moko machal kamagi monego bed ni wakonyo. Emomiyo wawacho ni serikal onego bed ni regularize jok matimo gik machal kamagi. Agents gi onego bed ni gin agents mong'e gi serikal. Kama giae Kenya kae to agents gi onego bed ni gin be gintie kama pinje ma ji dhiego, gintie kuno ma jogo nyalo luwo ni mae kaka Elizabeth nowuok Kenya kae, Elizabeth odonjo Finland, to joma nitie Finland oyude kama. Koro mago gik mwaonge go, waonge ratiro ni ng'ato wuok kae ochopo kanye to odak nade. Madi bedi ni nkech thoth ne poko los lai makare ma jo Kenya luwo mondo gichope pinje go, nkech nitie kuonde moko ma bende wacho nitie jo Kenya mantiere pinje ma oko kata kamano okong'e ni gin kanyo, manyiso ni gin kanyero e tok chik, gionge oboko makare ma bende puodho gi bede pinjego. Kopogore kod mano, jo Kenya ma dibe nitiere pinje magisandre, be nitiere apise mag piny owacho e pinjego ma bende ginyalo dhi mondo giyude kony kapo ni gidwaro mondo giduog pacho. Wantie gi embassies mang'eny manitie oko kae. Abo chiwo example mar Finland nikech an adak Finland. Finland ilongo wan e Nordic country. Nordic country gi wan gi Finland, wan gi Sweden, wan gi Ireland, wan gi Norway, to wan gi Denmark. Kae to wan gitie gi Baltic manitie Estonia gi gik machal kamago. Jogi pinje gi te wan waromo e embassy mar Sweden. Omiyo ka nitie weche moko momakowa to wadhi e embassy mar Kenya manitie Sweden. But ibo yudo ni seche moko be kata ka wadonjo e pinje ma wantierego, pok wadhi ma wa register. Gima jo embassy wacho en ni it is important ni kiwuok e piny miae man embassy manitie machiegni kodi, dhi mondo i register. Nikech mane tich momiyo ambassador iyiero mondo odhi e pinjego, mondo okonyi. The issue en mana ni mondo kony jo Kenya manitie e pinjego. Jogi ka intie gi shida ni dwa
samoro ni passport ni oserumo, samoro ni ID ni oserumo, samoro ni nyuol loka to nitie nyithindo midwaro ni mondo register gi ID mar Kenya nikech mano right gi. Nitie kaka gigi onego bed ni luwo, nitie chike mobedo onego bed ni luwo, but kidhi mi donjo ka ng'ama nodonjo gi kuo, onge ng'ama ong'eyo kumintiere, onge ng'ama ong'eyo gimitimo, it is very difficult. Wang'eyo be ni nitie jo Kenya modak oko maonge karatase, nisedhi kuno, idhi limbe, ndalo manomiyi orumo, nikech imanyo tich, to wang'eyo ni imanyo tich, but luri gi jo Kenya weteu. Wantie gi Finland, for example, wantie gi Finland, wantie gi mama milongo ni mama Kenya. Mama Kenya ni nyalo dhi kuome, ng'ata modonjo Finland tinyise ni dhi kuom Mama Kenya. Wan gi associations manitie Finland kanyo, Kefiso, Kenya Welfare Association. Koro onego bed ni wamanyo joluo wan gi association mag joluo. Koro onego bed ni manyo joluo weteu kata manyo jo Kenya weteu, associations mag kabile moko be nitie mar jolango, nitie mar jokuche. Koro imanyo ji mondo idago nikech gimoro nyalo maki, gimoro nyalo timre, magi e jok manyalo konyi. But most important en ni manjo embassy mari, gone gi simu. Gimoro matek en ni ji paro ni embassy en mar joma moko, ken mara. Embassy ni en mari in miwuok Kenya kidhi e piny moro. Mane momiyo gin kanyo. To always, ji paro ni manyo simbe gi ok gi mak. They are very efficient. Ki manyo embassy mi penjo ni ma antie Finland, na biro nyocha, magi gik machanda. They will always respond. Mane gima ng'eyo, nikech asatemo an, so they will always respond. Mano ni kare, adeno kimulo wach mar bedo gi community, bedo kanyakla mag kata jo Kenya, wach ni kuom ranyisi wacho ni piny Finland, untiere koda riwruok mar oganda luo, riwruok mar jo Kenya. Kopogore kod rwako ng'at modonjo manyien, gin kony magi ma bende umiyo runo wuon e pinyno. Waseng'eyo ni nitie jo Kenya mosebedo ni samoro ng'ato nolalo min-gi, ng'ato lalo wuon-gi, samoro ng'ato nitie gi msiba motimre dala, wariwre, wachango pesa, wakonyo mondo ng'ani samoro nyal biro. Inyalo yudo ni ng'ama msiba ni oyudo en ng'ama podi somo, pod onge pesa. Koro wariwre, wamanyo pesa mondo obi mondo oik janyuolne. Apart from that, bedo oko kuno, sama chal kamae en winter. Sani wan gi 30 degrees e Kenya kae. Plus 30 degrees. In Finland it is minus. One gi snow, iwuotho e baraf. Gigo miyo chakre okinyi nyaka odhiambo iyudo ni un mana gi light. Muneno ni rieny chakre okinyi nyaka odhiambo nikech it is dark most of the time. Gik machal kamagi miyo ji depression. Gik machal kamagi nikech onge gama ibo neno, jogi ok riwre, jogi odak kendgi, jogi timo gik moko kendgi. Koro sama un gi jo Kenya associations makonyo ugo, unyalo riwru, waromo ga seche moko, watedo chiemb Africa, chiemb Kenya mo wang'eyo kuon gi gik mwachamo, rech, gik machal kamago. Koro mi kelo ni dala machiegni. Imiyo ni in Finland but in dala machiegni. Koro riwruok konyre, in gi joma inyalo losogo. Ibo yudo ni wasunge most of the time gin mana kendgi, gidwa timo gige gi kendgi. To it is understandable nikech mane culture gi, mane kaka ging'iyo. Wan gi culture moro wadwa mielo thum, wadwa timo gik machal kamago. Wan gi nyithindo ma wadwa tero oko gik machal kamago. Koro it is important mondo iriwri gi jo Kenya wetegi nikech konyi riwruok gi konyi mondo itim gik moko mopogre, ma gik moko kelo ni dala machiegni e Europe kuno kata America kata kumintiere. Aneno ka opaku kabisa kaluwore koda omenda ma bende uoro pacho ka mowach kanyiro ni ntiere kaka jiwo uchumi ma piny Kenya. Pesa ni gin mago ma dibed ni ioro ne wede kanyakla kod osiepe mag gedo, mag timo chenro mopogore dala. Mane gima osebedo ka chandowa gi serikal mar Kenya, nikech serikal mar Kenya ncho wacho ni waoro gimoro 4.8 to 5 billion Kenya shillings. To be giwacho ni jok manitie diaspora ok ng'eny, nikech ncha ne giwacho ni jok mano vote negi, nikech wantie gi voters nitie wan gi stations apar gariyo gi polling station 19 e diaspora. Koro yudo ni jok mano register ni di yudo votes ne gin mana ji 10,466. Koro wasebedo kwa penjo jo Kenya, kunyalo paro ni serikal mar Kenya kuwacho ni joma nitie oko gitin machan kamae.
What about pesa mowakelo 4 billion mowachogi giya kuom joma mage? Wasebedo kwa penjo ni wadwaro wan be mondo wabed ni wanyalo yiero jopiny jotelo makonyo wa Kenya kae, nikech wang'eyo ni number one, according to IOM and body makonyo gi weche immigration, gisenyiso wa ni Kenyans manitie abroad gin karibu 4 million. To wawacho ni jo Kenya 4 million, IEBC onego konywa mondo wayudgi, mondo wang'e kuma gintiere. Wan waseriwre kaka jo Kenya, and kama wabete ni wanyalo loso gi joma nitie America, wanyalo loso gi joma nitie UK, wanyalo loso gi joma nitie Asia, nikech wariwre kendo e grube, wang'eyo ni ng'ama kama chal kama ni e piny ni, koro wang'ere ni magi gik mwanyalo timo. Koro okwadwa ni wan nikech wadak diaspora gimiwachonwa en mana wach pesa. Ok ng'i gik moko mwatimo mabeyo, ok ng'i kaka wathagre, ok ng'i ni nyithindwa ni chal nadi. Gima giparo en mana pesa. To gima giwacho be ni pesa ni ok ginyal kwane, nikech pesa ni kobiro to Elizabeth oro ne mingi, Elizabeth oro ne wuongi, ok gine pesa ni. Koro wan be wawacho ni wadwaro ni mondo gitim mapping, mondo ging'e ni jo Kenya di manitie Kenya, to pesa ni ka odonjo to donjo nadi. Wan wawinjo mana ni pesa osedonjo mang'eng molo kata pesa mar tourism madonjo Kenya. Obedo mang'eng molo kata pesa mar joma timo tich majan, tich kahawa. Koro wan be wadwa ng'eyo ni pesa ni samo donjo no, how is it? Nikech wan be wang'eyo ni ka oro pesa ne mamana, odhi directly kuom mamana, okonyo ni koro nitie foreign exchange, okonyo ni nitie development madhi nyime. But wadwaro ratir manyalo yudowa mondo wayud structures ma pesa gi nyalo bedo channeled. We thank His Excellency Mudavadi, nikech nowacho ni wanyalo manyo what investments mwanyalo timo. To nomiyowa example ni joma nitie diaspora nyalo kata manyo ni buses, wanyalo bedo ni waran ginene mar buses Kenya kae. It is possible. Airport manchen wawinjo ni omikia jomage. Ka wamanyo 4 billion mane wakelo e Kenya kae, donge noromo waloso airport no. Koro wan be wacho ni pesa wani, wan be wadwa mondo kete investment, mondo kete kamoro, mondo wane kako nyalo konyo Kenya. Ero kamana ahinya. Mana mogik sama koro imulo wach mar piny Kenya no ero, un udwaro ni mondo sirkal okawnu ting' mane? Mana mapiyo piyo kotieko. Okay, one, wadwaro ni wanyalo bedo ni wanyalo vote. Mano gimokwongo ma important. Be wasewacho ni 4 million people nyalo loso diaspora, nyalo loso county. Nikech kwa wamiyore example mar county mar Kenya, mar Kisumu, jomage modak kanyo, gin jiadi. Koro wan kwa wacho ni IOM osenyiso wani 4 million, wanyalo bedo ni, wan be wanyalo bedo gi county wa. Wasebedo kwa wacho ni wadwaro diaspora county 48, wasebedo kwa wacho ni wadwaro constituency 291, but mago gik ma osenyiswa, no waromo gi speaker mar National Assembly, Honorable Wetangula, onyiso wani wachak manyo gik matindo tindo mwanyalo timo. Gima wawacho mokwongo, en ni an Elizabeth, okanyal vote ka antie Finland, nyaka wuothi adhi Sweden mondo adhi vote. Koro wawacho ni mondo gimiwa polling stations moko, gimedwa polling stations moko. Wanyiso jo IEBC mondo tim mapping mondo ng'e ni ji adi ma Kenyans modak oko, mondo giwe nyiso wani gin ji 10,000. Wanyiso gibe ni mondo gikonywa mondo wayud nomination kata wayud representation, nikech waonge representation. Ka sheria wacho ni nitie nominations minyalo timne mon kata inyalo timne people with disability, itimone jo. Wan be wawacho ni wan jo diaspora, wan be wadwaro nomination, nikech ng'amo dak oko kuno emong'eyo shida ma wantiere go. Koro mago gik mokwayo serikal. Ero kamana ahinya Elizabeth Akiny mokoro en mano kanyero ma odak e piny noero mar Finland. Sama bende watwak e wach mar ting' ma jo Kenya modak e pinje ma oko. Ka bende wang'en to bende sirikal bende ojo bende ni timo negi ang'o. Ginero se yange ni ntiere kaka gikonyo piny mar Kenya kaluwore koda chenro mopogore opogore ma gichwalo pacho. Kairo kamana nya Elizabeth kuom miyo thuolo mari e odhiambo masani. Mano bende ema wantiere godo e chenro ni mar mine wacho. Kikidi mabor pod oduogo gi weche manyien mamoko. Explore the Holy Land this Easter. Now view travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus' baptism site, Mount Nebo, where Moses saw the promised land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky.
All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kama hera onge tong'. Oluoch kwaru no era kendo nwadak kode maber. Chuny ariyo chiegni chako wuoth moro mabiro miyo gik moko kethore. Koda sani ok anyal dak kodi. Chuny ariyo marowere manigi ngima maber ne oriwore kanyachiel kaluwore gi chenro mane oketi. Nyako siko gero simba. Kata kamano, e bwo hera mane gin godo, ne nitiere wach moro mopondo. Ok anyal wacho sirino nikech ne misekelo gima ber madhi konyowa. Be hera gino inyalo geng'? E Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno, kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, View Sasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires, and adds meaning to our lives. Just amazing. Happy International Women's Day from View Sasa. Lok kitugo mari, yud mor momedore, fweny maling'ling manyien kendo bed jachir. Bejal maleko mage duto chopo kare, nimar iwinjore gi ber mogundho. Pepsi, thirst for more. Mondo miket thoma mar hera chendo kaka skiza tim mari di mana star 812 star 784 hash. Ramogi TV e od jotumbe duto. Riwruok mar Bible Translation and Literacy obago ng'weche counties mag Nairobi, Nakuru kod Uasin Gishu mano mar choko omenda mabiro konyo e siro chenro mopogore opogore mag loko muma nyaka e dho mama. Kaluwore gi jatatije mar riwruogno Reverend Peter Munguti, gigeto chiwo puonj ne oganda ma dho udi ma pod onge kod muma mondik gi dhoge. Jafwambo marwa Efi Nyakidi lero mathoth. Ne en ng'wech ma choko omenda motisi kaka Run for the Bibleless manobagi kod riwruok ma Bible Translation in Literacy e boma ma Lang'ata, buore Nairobi. Ng'wejno noriwo oganda jo-Kenya mag din mopogore opogore, jopuonjre mowuok e skunde mopogore opogore kod jogo bende matiye sectors mopogore opogore pachoka. Kaluwore gi jatatije mar riwruogno Reverend Peter Munguti, gino maduong' ma gigeto timo en chiwo puonj ne oganda jo-Kenya ni nitie oganda mag dhoudi mamoko maonge kod muma mondik gi dho mama, chal ma bende osekelo pek ne oganda go. We still have communities in this country and around us whose language is not yet in a written form. They do not have any single thing, any single text in their language. They need the scriptures in the language that speaks to their hearts. When we present the scriptures in a language that goes to the heart of the readers, in those smaller language groups, they can read for themselves and encounter God as He has revealed Himself in the scriptures.
So they don't have to depend on somebody else's translation or what they hear being said around. They can read the scriptures for themselves. Nyathino mabende nobagie kaunti ma Nakuru kod boma ma Eldoret, kaunti ma Uasin Gishu. Gito Solomenda masiro chenro mopogore opogore ahinya to mar loko muma kowuok e dhok achiel nyaka e dho mama. Why are we raising funds? It's because Bible translation, language development, literacy, it takes a lot of financial resources just to develop a language into a written form, beginning with developing an orthography of a language and using that to develop literacy materials and then Bible translation. And for us who come from major communities, that story is not foreign to us because there are those who came to us. They developed our languages. Ng'wejno bende igeno ni chiwo thuolo ne jopuonjre mar somo paro gi jowetegi e wi weche mopogore opogore manyalo konyo kendo bero dongruok margi. The people like the ones that you see today, an opportunity to participate in the world of missions. These children need to grow knowing that they can be able to impact someone else. For those of us who are so privileged to have all the resources that we need here in Nairobi and in Nakuru and Eldoret, we want to be able to be a blessing to others in this country. And when children like these ones grow up knowing that they can impact the life of another person, they are going to be different people. We make sure that communities like the Chonyi, the Upper Pokomo, the Digo, Duruma, the Samburus, they get the word of God and God speaks to them in their heart. And as a result of that, transformation takes place. Kochopo sani, riwruok mar Bible Translation and Literacy oseloko mumbe abiriyo moriwo muma machon mong'ere kaka Old Testament kod muma manyien ma New Testament kaachiel kod mumbe 11 mag New Testament. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. E seche gi manok mag tije medo bedo midhiero ne oganda mathoth pacho ka piny owacho koro idwa ni oteg chenro mag mbui mondo rowere oti kode e chugo thuolo mag tije. Koloso bang'e oyanga kar jiwo rowere tiyo gi lony mag mbui e chugo thuolo mag tije Mombasa, Philip Riga ma en jatend riwruok mar DDB koni en ayanga ni sani chenro mopogore mitayo e yor mbui ema chiwo thuolo mag tije ne oganda mathoth. Bendo koni en midhiero ni kata bedo ni rowere mathoth ni kod simbe manyasani manyalo konyogi e timo tije makamago, thoth gi tiyo kod gigo mok nyal konyogi. Olero ni YouTube, Instagram, TikTok kod Facebook gin mana moko kuom chenro manyasani masani oganda mathoth tiyogo e yudo omenda e yor mbui. We find in some places we have very poor networks, so we'd like the government to at least try as much as possible to ensure 4G, 5G networks reaches all parts of the country in remote areas so that each and every Kenyan citizen can enroll to this DDB and start working online so that he can earn some few shillings. Getting a job down out there nowadays is hard. You have finished college, you don't have a job, you are waiting for somebody to come and employ you. You go there, they tell you you have to have a 10 years experience. Where did you get that experience from? So for these online things, at least it's the best method you can earn your money. You don't have to go and ask for anybody for money. E paw tuke ni skundi nyiri makadika kod skundi ya wuoyi mar Manyata maduto wuok e kaunti ma Migori ema wuok joloche tuke mag handball mag skunde mag sekondar matimo mago mag wenge ma Nyanza. E tuke mag hockey skunde ya wuoyi mar Ringa ema wuok jaloch ka skundi nyiri mangie oyudo kombe. E opiche mag okapu kata basketball skundi nyiri masumbe ema wuok jaloch bang' goyo skundi nyiri mang'ia 48-40 e final. Skundi ya wuoyi mar Sawagongo bendo bedo jaloche tuke mag okapu bang' loyo skundi ya wuoyi mar Agoro sare gone 50-51. Skundi ya wuoyi mar Kisii bendo obedo jaloche tuke mag opich agoko kata rugby bang' loyo St Mary's Yala.
Timb adhula mar jomanyiri mantiere bwo higni 17 Junior Starlets otimo Ramogi kawuono motelo ni tugo makiny e kindgi kod Uganda. Tim no noloyo Uganda gonde 2-0 e tielo mokwongo manogo juma mokalo e piny Uganda. Kocha mar tim no Mildred Cheche olero ni gin gi ikruok makare mar loyo Uganda kendo dhi nyime ma gintiere gi geno ni gidok e World Cup kuom higa mar 2 maluore. Higa mokalo tim no ma Junior Starlets nodhi e World Cup manotimore e piny ma Dominican Republic. Mimi niko na hopes tutamit na Cameroon na pia hiyo itakuwa game kubwa sana. So kesho ni big day sana, inafaa tu win na mimi siwezi sema game imeisha. Game ni 90 minutes na siwezi sema hizo 2 goals za away zimetusaidia sana. Kesho pia tunafaa kupata more goals. Morali iko juu, wasichana wako na morali ya juu kwa sababu tunacheza nyumbani. Hapa nyumbani wanatarajia fans wetu, wanatarajia familia. So wako very comfortable kucheza hapa nyumbani. Malengo ina remain kurudi kombe la dunia tena pale Morocco. So tutajitahidi zaidi, tunajua si rahisi. So tutazidi tu kuwork hard na kuzidi kuwapatia motisha that inawezekana. Hodha Halima anasema kwamba hapa wanataka tena kuandika ushindi. Mago be weche mabende ewa ikoni weche manyien mago imore odhiambo masani erokamano ahinya mano kanyero iwacho ni nitiere dala buoye kineno mosa mano Eric Nyumba Master Annex Hospital Kisumu Ogango. Moses Magina erokamano ahinya kuom ote mari ibedi wacho ni isebedo kiluwo weche manyien mago mag Ramogi TV. Mosna jongwech mano Clinton iwacho ni iya onyuogo erokamano ahinya. Machielo en mari mano oteni wacho ni an Belinda chunya gombo yudo tich e pinje ma oko. Iwacho ni nyalo luwo yore mage intiere Kisumu Nyamasare. Aparo ntiere chenro mopogore mosebedo ka luorore e counties ma pacho ka mano mar ndiko rowere ne tije. Karo kantiere Migori County an gi nyathi mosegombo dhi e pinje ma oko. Be nitie kaka onyalo konya dho ken jatelo imene na ng'at man tiere pinje ma oko. Gima bende wacho ni ng'eri gi ng'ato lu piny midwaro mondo idhiye kanyakla kod ng'eyo embassy ne ichak kod kanyo kik ichak gi ji ma bende biro kawo pesa ni to lal godo. Okoth Diego mano Costa Ward Migori County wacho ni neno weche manyien mago imore e yo makare gi min odi Phoebe Atieno Nyakisumu Karateng kanyakla kod nyari mano Emma Triza kata Purity. Abil Shota iwacho ni amosi kanyo jailieta Ramogi TV lera ahinya intiere koda nyaka giko imoso Ayoma ongoso gi Stanley Ouma bende okawane ote magi. Kufur kantiere Nakuru imor kod Ramogi TV erokamano ahinya. Tazan kawuok okiwacha ni kanye Sifuna omed mana bedo gi chuny ma entiere godo no e karuto dhi tiyo ne jopiny. Erokamano ahinya kuom ote go duto te mabende wayudo kokale lai maro mar ote machuoka mabendo biro no e Facebook page maro kanyakla kod YouTube duto warwako kod bedo kodwa walore gi kanyo ka wethuolo ne chenro mamoko mabende biro tok mai. Nyinga jailieta jaloko maro osebedo Belinda Phillips.